mar gin kanye omiyo sud machiegni kendo kaponi ni winjowa gi volume man piny timed volume nikech thuon ka ji dhi thuon ka ji duogo Walter Nyambaga oikonwa sigana kama kare kendo mae sigana nyakoro Mgajwang' bende ing'eyo ker machon mar oganda mosenindo Meshak Riaga Ogalo kaune chendo mar gin kanye wamenyo ker machon Riaga Ogalo ni ne en jakanye kata nowuok kanye to dalane ni kanye kendo familia wacha ng'o kuome. Walter Nyambaga miyo ler. Meshak Riaga Ogalo nying masako it kendo chope mesa mar gin kanye mondo wayud dwoko makare wi ng'ama Riaga Ogalo en nyaka wamany dalane e kilomita 323.7 kowuok e boma Nairobi nyaka Yugis wachope gweng' Masikri Kanyamburko Gia rangachaore kendo wayudo rwak e dala Meshak Riaga Ogalo. Nyakoro Mgajwang' bang' wuoth marabora kendo wachope gweng' Masikri mayude boma maduong' Moyugis. Mbaka chakore kendo min ode Jane Riaga pimonwa ng'ama Riaga en. Riaga Ogalo ne jaduong' malich ahinya. Gima nyalo paro go jaduong' ka ochako wachne mar kerni to pinje luo duto ne ok ong'e ni kere nang'o. Ker Riaga manokelo kata jodongo makoro nitinde an Ogai kia Anelda kia Jakoma ka mano biro nikech Riaga emano oungo joluo te mano kelo gima koro ne joluo jodongo nyalo dhi e seminar timiyo gi gimoro giduogo gitiko kata 1 week or 3 days to gibiro gimoro ne ji mor kendo ji ne ohero jaduong' Riaga kabisa. Jaduong' Riaga ne en ng'ama powerful to kendo ne en ng'ama ng'e wuoyo gima nowacho owero gadiera nowero adieri kabisa. Omiyo joluo riwore kanyalo paro ni 2007 jaduong' ema noriwo wilang'o te. Jaduong' ne ringe ilang'o mane ok onind kata ot obiro kogwen to oluokore to hol kako holno to chaka wuoka noringo, by the way noringo to ka siasa nodonje kakoro joluo ne ng'e mit ker kata mwache mamoko gi sana joluo to ne giloke siasa. E gamar 1938 jaduong' Riaga Ogalo ne onyuol e kendo yudo sombe primary Mawire kendo sudo nyaka rang'iny mar somo mar intermediate Makisi. Wapenjo mama Jen ni to ere kaka Riaga Ogalo ne obedo ker. Kola winjo sani ni tinde yiero gi ker luo ne ok yier maka wuodo Odinga ka ji odhi e meeting to ong'iso ker ni ong'iso ji ka ji oriwo Nyanza gi South Nyanza gi Nyanza kocha ni aneno jaduong' moro ka luongo ni Riaga Ogalo ni en man neno koromo gi gini onge odiochieng' moro amora mane joluo oriedo ni yiero ker kata ni bedo sapa to kaka ne jaduong' Agwambo nosiemo Raila nosiemo Meshak Riaga Ogalo mane kaka nobedo ker mane wadhi stadium mam Kenyatta Avenue lich jo pinje ne nitie kani rwake gi kit luo gi gik mano gikelo. Baba na before bed ker nen councillor at that time luni councillor masani luni MCA obedo for 10 years. After 10 years ochako bedo nominated for 5 years. Ichiwo kinyo dalo pong jomadwa konyruok onsi mukudhiro penjo menwa gi to magi jok magi madwa kony. Jen wacho ne dala nene en dala welo jo siasa e kod mamoko. Jaduong' ne en ng'ama nohero welo onyalo koni ni mino chieng' kinyan gi jodongo moko ka to koni kata ni ji 10 to ka giko to gin ji 30 kata 40 tidwa tedo meeting badi to naseng'iyogo kendo be koro ne mora to gimomiyo jotelo ne manyo jaduong' ne advisor maber kata joma ne dwa chung' ne biro joma ne dwa chung' mane kwayo gweth nitie ji ma oyudo telo nikech jaduong' ni sana noero bede varanda ka
tokona ni mina kinyi an gi welo tapenyi ni jaduong' to in gi welo adi an gi jodongo makiny biro dalaka jodongo 20 jaduong' wacha adieri mondo kwandiko bajet wandik maber nikech in kiwacho ji 20 jogi 40 to ka girem to nyaka giber 35. Jen paro malong'o kokendo dalani e higa mar 1979 kendo kaka jaduong' ne rito familia mare. An jaduong' okenda koseti 79 tarik 1 Sunday ema ne jaduong' okawa. Achako nyuolo nyithinda ji be wacho ne ni jaduong' ni nyombo kapod oseti ng'ama biro puonjo ne nyithindo onge nyithinde biro kwecho jomoko be koni mago to obiro barnwa yien obiro panwa tie udi nikech onyombo kotito onge yuto ne en joand dhok mokwongo ne en joand dhok koro timo alano matin odonje kansul ka otiyo maber mopogi makoro wabedo gi ginaban gine ni town council ka koro kosetiyo ka bobedo e kansul igni adi tamariyo mutieko koro kotieko koro weyo siasa koro weyo ne siasa ni ema ne kele ni koro mondo yiere jaduong' mar ogai marito ji. To chiembe ne chalo nade? Jaduong' ne chamo kuon bel be mane wathoro puro. Jaduong' nitie ndalo mokete iruone manyuka bel no. Nitie ndalo bende monyalo madho kal. To mariwo kete matis kech koni mariwa nigi tuo kaka daktari ne mi advice. Jaduong' ohero mana lota tipa. Kabich no nyalo chamo matin sikuma oko cham. Nikech ne en gi alsa. Chiemo motimo mo okocha. Chiemo motimo chumbi en chiembe ni boka. Iboko tiketo chumbi kuom bali to kati keto kuom bali to ko odhi test ni umiyo to ochungo luongi ng'amo tedo chiemo ni samori dokgo. Ko okonyal chamo. Wachore ni riaga niger kod jok mongielo. Dungo rodho nyaka nyithindo mokari ka jo university meseno. Ogoyo. Kames ogoyo. No ero somo to kendo no ero Nyasaye. En ng'amo ero Nyasaye. Nyithindo opuonjo te mana mano dagi dhi skul. Jaduong' onge nyathine moko somo. Jaduong' onge nyathine moko somo. To kendo no sipo na nyithinde ni adwa ni nyathi moro amora ong'e wach Nyasaye to kendo gima ber en rieko. Jaduong' ne en ng'ama mor kendo nohero nyithindo. Kata na wuon nyithinda. Osiepe mathoth ne temo bedo kaka en. Ng'ato ne ni osiep riaga ka ne akai ni luongo ni ng'ane yando tho ka no kae dwa hero ka ndo to jiem. Aya ng'ato ne nitie ni ng'wono. Ng'ato nitie no lala aseme. Ng'ato nitie no gut njiri nyocho yike tarik 10 jaseme be nosiep jaduong'. Jaduong' ng'ato nyandiko makoro twere ke ni nosiep jaduong'. Emomiyo ko embe obedo ker. Nyandiko ngade. Ne en manosiep jaduong'. Embe koro sani oketo ni en ker. To ne en osiep jaduong'. Koro ka jaduong' no nindo, apani no neno ni en monego kaw kar jaduong'. Jogweng' wachore ne ok oyango kom kod duong' mar riaga. Jogweng' ne ok dwa jaduong' seriously. Jogweng' ne mien jaduong' gi chilo maricho. Kendo ne oging'e tend jaduong'. Ruoth ok mi duong' e dalagi. Ne ogimiye. To ne notemo wacho ni munena kane. An chieng' mana nindi to nune ni kare ne an dhano inyimu to piny no neno. Kano nindo. E higa mar 2010, Meshak Riaga Ogalo kod Sanja mag jodong Luo moko ne otimo limbe piny Libya kendo bilo wach kod man en jatend piny Libya machon Muammar Gaddafi. Limbe mane okelo liet kendo mieno wuoyo wenge jotelo mathoth mane neno ni Riaga dwanyoro gi gimbi. To ka koro wach ne ochako wuok makoro jaduong' ni nolokore sum ne joluo moko to koro mano to koro kaka wan joma mine mano ne ok wanyal donje. Bang' limbe ma Libya koth nochako goyo Riaga. Ni gimomiyo Riaga ne jolero go tondi no Riaga ka no dhi Libya no biro gi pesa koro no chamo kende emomiyo ko Raila no gole mani ng'ena winje dhoda ka nyisgi ni Riaga onge pesa mane chamo. Riaga ne en japur to bedo Riaga kero yudo ka nyithinde tiyo. Riaga dhi Libya ka geche ni e dhode ka nyithinde nigi geche ok ni mach Libya ne ma no ko yude ka en ng'amo dhier
nodhiye kaka ji nyalo tiyo to ne ok odhier momiyo jodongo makoro ng'e mana wach ker nikech riaga manoyaro gini be koro nyalo wuoye nyinge ni notuere ni nosechamo pesa koro momiyo ne Raila ogole. Chik luo joluo oluor adieri, chik luo ker ok yier. Kata odoko ni ne en ker kamano kendo konyo weche mag dongruok, onge kama ochakie nyinge mar Riaga Ogalo. Kama ochakie nyinge jaduong' to onge. Ok awinjo kama iluongo ni Riaga Ogalo kata state kia kure. To jaduong' mokwongo nochakonwa gi kanisa. Onge gima lich malo wach Nyasaye. Okelo jotelo mogedo, jaduong' Ruto nobiro kae ndalo no kata Raila nooro pesa ne noger kanisa. Ka ochako odhi sikundwa moro ni kae ne waonge gi secondary machiegni, nyithindo ne law skul. Ochako temo matek moger Kachieng secondary. Kendo no wuotho kuom jotelo ma education Nairobi go kendo ne oro pesa. Ma skul sani en skul. Makadi no wabed joma johera jo Kachieng bed joma rega ndiko mane Riaga secondary. Riaga noketo familia mare mbele kata bed ni tije mathoth ne omake. To maendeleo mane en go. Jaduong' onge nyathine mane onyalo weni ok odhi skul. Ka odwa bedo kata gi welo to luongo uto keto upeny. Ni kinyan gi welo kama. To kendo gima ne en ni kikoso kata welo nitie to welo go biro ng'e ni koso. Mane kaka ne jaduong' en. Kike wan obiro pando ni pod ang'o penji bang' welo gi kanyo. Washington Omondi Riaga wacho ni bedo wuod ker tek, kata kamano wuon mare nokone ni mondo bed ng'at makare nyaka obed jabura. Ka kuran wuoyi maduong' jaduong' nowacho ni ng'ama ng'ongo ken ng'ama galore. Manyaka sama wuoyi kodi kani pod wang'e omin wachno. To kendo unity mano keto kindwa sana nyithindo ma jowuoyi. Sani kibiro dalawa ka ok inya ng'eyo ni macha wuod miyo mane. Macha wuod miyo mane ibo penjori gi ng'ama okia. Kech wabedo kamoro achiel, wachimo kamoro achiel, mana kaka notimona kano ngima. Kano winjo nyathi ma wuoyi moluongo kani jikon kuma min tede. Problem ni kum nyak mama nino te. Kaka wan kani luongo ni wuod ker. Nyaka samo wuoyi kodi ni. Ong'e macha wuod ker. To kendo we kata wuod ker. Nitie jok moko kana gweng'o kama tiyo ni an wuod ker to ken wuod ker. Nitie. Tarik 24 dwe mar 8 higa mar 2015, Meshak Riaga Ogalo ne ong'ielo rengo kendo piny oganda luo ne ni kod kuyo. Piny nochamowa. Piny nomakowa marach. Kendo piny ne lich dalani mangima te. Wasebet gi kuyo malich ahinya kuom nindo mar jaduong'. Mama Jane Riaga ne kod ote makende ne jotelo kod sirikal. Ja sirikal moramo ochakre jaduong' Owalo, Raymond, gine joma tudore gi Ruto. Ka giyie to gi pare family mar Riaga Ogalo. Riaga notiyo matek. Nyako Ramogi, erokamano kuom bedo koda chakruok nyaka giko e chenro mar Gin Kanye. Agendo ni wasonyo ni rieko, jata chenro mari kuom thuluni duto ne an Walter Nyambaga, wuod Koweru, thuon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masane. Mano ko ibudo go dong war gi Joseph Pekane, ibudo mon mabeyo. Wan mabudo war ga kelo